Bedo e chuny oganda jo Kenya kaka lokruok e kind oganda kendo keto tudruok bedo mayot. Kaka yo mar dhialo ignigi, Safar ma Safaricom motiseni Sambaza Furaha na Safaricom osebedo ka chopo e kor gwenge ma pacho ka chiwo mich ne oganda e kindegi mag sikuku e counties marom 37. Gino ma osebero chumi mar gwenge manolim. Lydia Okeyo ni kod ler. En Safar ma osebedo kalimo gwenge ma pacho ka kuom ndalo mohew 25. Safar mar Sambaza Furaha na Safaricom manyochopo e counties 37 kaka mar Safaricom hingo higni 24 mar tao chenro magi pacho ka. Kaka yorduoko erokamano ne oganda, kambi mar Safaricom osebedo katiyo kanyakla e Kaimaral Media Services elimo oganda kendo ochiwo negi mich opogore kindegi mag sikuku. Kopogore gi miyo oganda mich, chenro makama osebero chumi mar gwenge mane ochopoe kalore ni chiwo mag gwen kod diek ne ng'iyo ir oganda maya alwora manole magino mano oting'o malo chal mar thoth johala. Wateja nimepata hata zaidi ya 50 saa hii. All the chicken you see, the goats, the shopping, the hampers, we buy them from the local community, which really impacts them from an economic perspective. Jatatije mar Safaricom Peter Ndegwa opo chenro mowacho ni oseloko ngima jo Kenya modhuro ka bende opo kambi Royal Media Services kuom tudo gi oganda. It's not just about individual customers, but it's also about businesses. We have 700,000 merchants across the country. It's also about rewarding agents. We have 300,000 agents. Kambi Royal Media Services kokalo kuom wang jowi magi adek kama oting'o Ramogi TV, Citizen TV kod Inoro TV kachiel gi nyakalondo 14 nochopo gi ote magmor ne oganda maromo milion 25. We have been amazed by the level of turnouts. We are very happy to partner with a partner like RMS. E kinde chenro makamago, malo diek 175 gwen malalo fario airtime maromo siling milionde bura mabul kod mecha moko nochiw ne oganda jo Kenya. We've seen the kind of audiences they've been growing both on ground and on air and online platforms. That is a great value. I mean, the return on investment for clients can be seen. We are happy. We're looking forward to a bigger, better one next year. Mokuom johala bende wacho ni chenro makamano osekelo lokruok e ohandgi anyate kindegi mag sikuku ka bende sekta malimbe noyudo welo e counties mane Safar nolimo. Imeinua makastoma wangu na wale wote naendea kuku kwao nyumbani pia wamefurahia sana kuona nikiwanunulia kuku nikiletea Safaricom. From a tourism point, we were in a position to help with logistics. Every town that was stepped into by this convoy did leave a mark. Lydia Okeyo, Ramogi TV.